Ramogi Karchun Jaluo nyakwana mgajwanga neno kanyo kosero mosabirio waido weche manyien adimba gijalendo Roda Odhiambo. Weche manyien Radio Ramogi kokelle gi Cockbank. Machiegni to mokwongo magi thuolo weche mabende waiko nigi laksechegi. Moko kuom rowere mawuok e duond bura mar ODM seyo mokalo jod bura mabende kwedo chung' mar duond bura no ahinya to kalure kod winjruok mare kod duond bura mar UDA. Komachielo bende en ni nyithindo moko ariyo ne owito ngimagi e masira mar mach mabende nomuoch ma owang'ogi e ot e kar dak ma KCC Moleme County ma Nairobi. Jodito mag riwruok mar Kupete County ma Homa Bay ywak ni luwogi gi jogo mabende pok oyang malong'o bang' yiero mag jodito mag riwruogno gore Luanda e chak mar dweni. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni moko kuom rowere mawuok e duond bura mar ODM seyo mokalo jod bura mabende kwedo chung' mar duond bura no ahinya to kalure kod winjruok mare kod duond bura mar UDA. Kotelnegi kod Samuel Makoure gidwaro mondo mi jagoro maduong' mar duond bura no Edwin Sifuna kod joge kata kod lange mondo mi osir lwedo jatend duond bura no Oburu Oginga kendo miye thuolo mar tayo duond bura no kaka owinjore. Kanyakla kod tieko ywaruok duto mabende oseneno e duond bura no mar ODM. Komachielo ni jod bura mag duond bura mar UDA boma ma Nairobi wacho ni ogiikore mar bago yiero mar kor gwenge kalure ni moko kuom jogo mabende negi yiero ne odar e duond bura no mar UDA kendo riwore kod duond bura mar DCP. Kotelnegi kod Andrew Kamili kanyakla kod jod bura mamoko mabende wuok e duond bura no mantiere boma ma Nairobi giwacho ni ogiikore kata matin mar bago yiero mar kor gwenge kalure kod okang' mabende osekaw kod moko kuom jotelo mabende negi yiero mabende koro dare duond bura no kendo odhi e duond bura no mar DCP. Bende giwacho ni ok giikore mar twak kod duond bura mar ODM kalure kod okenge mag keto kare chenro mag yiero kata weche kata iko wechego motelo ne yiero mar higa mar 2027 kod 7. Mamoko mathoth mano wabro medo mi kaka wamedo yude mesa marwa mar kawo weche manyien. Nyithindo moko ariyo ne owito ngimagi e masira mar mach mabende nomuoch ma owang'ogi e ot e kar dak ma KCC Molema e kaunti ma Nairobi. Majno wachore ni omuoch otieno manyoro e kinde ma min gi nyodhi e tich. Majno ne olandore nyaka e udi mamoko 11 e kar dak no ma Molem. Dichuo moro achiel gi nyithindo mamoko ariyo bende nyo dong kod hinyruok maricho mokalo e kinde masira no. Yangu kiniambia ploti yenye naishi imeshika moto, ndo nikakimbia kufika nikapata already imeshika moto kabisa, hata singeweza kusaidia. Manyamaga ni wa miaka 4 na wa miaka 2.5. Na tena kuko na wengine wawili ambao wamepelekwa hospitali, mmoja akatibiwa na akarudi nyumbani, huyo mwingine ako tu hapo silent ni hapo anaendelea na kutibiwa. Wananchi pia tumejaribu kuingia kusaidia kusima ile moto. Watoto alikuwa ameitwa mahali kazi, lakini saa hiyo ndiye alikuwa anatokea saa 6, kwa hivyo amepigiwa simu kana anakuja kwa nyumba. Wadhi kaunti ma Kisumu kama wayudo ni jaod bura Maseme Laktar James Nyekal bende koro dwaro mondo mi okete okenge makare kata chenro makare mag duoko piny kwan wakeini kata joma mine mabende rocho ratichgi e yor bembo e kar chung' od bura mare Maseme. Koloso e kaunti no ma Kisumu owacho ni gwenge mag Nyanza kanyakla kod kaunti kar chung' od bura ne Maseme mabende ose nyiso kata ose yanga kwan mamalo mar wakeini kanyakla kod joma mine mabende rocho ratichgi e yor bembo. Ne oloso e yo machalo kamae e kinde mane ntiere e kar chung' od bura mare Maseme. We are also concerned that maybe sometimes these things don't go through the whole process of the law.
because you may find that people tend to make agreements at home. And I'll say that on criminal offenses, there is no agreement. When a child is defiled, there can be no agreement between the offender and even the parents of the child. There can be no, in fact, if there can be evidence that some agreement has been reached, all the people involved in the agreement are breaking the law. And actually that should be taken against them. But I'll call upon the community that when things like this are happening, often the community know, and we should look at the basic social issues in the community and ask all the community, the clan elders, the assistant chiefs, the chiefs to take action, report, and I know the police have a lot of work to do. Wadhi kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni jodito mag riwruok mar KUPPET e kaunti ma Homa Bay ywak ni luwogi kod jogo mabende pok oyang malong'o bang' yiero mag jodito mag riwruogno gore Luanda e chak mar dweni. Gino mabende giwacho ni koro keto ngimagi e andaki marach mokalo. Jagoro maduong' mar KUPPET Stephen Yogo kod jakom mar riwruogno Jack Okoth e bade ma Homa Bay ne ochwalo lipot ka obila ni nitiere jogo mabende luwogi ma ok ging'eyo malong'o. Koloso koda jofwambo e boma ma Homa Bay, Yogo kwayo jopuonj mondo mi kik pogre to gimed mana bedo kanyakla ka omedo ni onge ng'ata mabende biro buogo ngimagi ka girito yiero. Sani asebedo ka neno ka jomoko luwo bang'a gi mtokni moko. Wase report ne IG mar police kendo wadwaro ni mondo gitim investigation bas wafweny ni jomage mosedo ka luwagi. Chieng' tarik 16 newtana ka moko luwa ka police ma ogoya nyaka picha. Nembni mag gechego wasemiyo police kendo wadwaro ni mondo